kiwinjo ni nitiere dola maromo 86 ma piny Kenya noyudo mana higa no mar 2000, pinje Afrika noyudo higa no mano mar 2020. En ranyisi machalo nade? Nitie gik mathoth ahinya ma gilose. Ka mokwongo iwacho kanyo ni piny jowagunda oyie kendo ka oting' mar kethruok mano mar kor lwasi. Duoko mar romoni tiende nang'o? Achako kod injinia Victor Okuna kama ibete ka irango duoko ni kaka wan kod achiel gachiel. Kendo oganda wacho ni ma en thuolo machielo ma pinje Afrika yudo mondo mi gitimre nade, mondo mi giti kod thuolo ma gintiere godo e yo makare mar bero kor lwasi. Kama intiere duoko mar romoni korka kori ineno. Clefas, duoko mar romoni en gima ber ne jo Afrika kata jo Kenya as a whole. Newach bilion 100 mane jogo promise ni mondo wa commit from mar kedo gi kor lwasi. Dhi miyowa kaka ne rais wacho ni gidwani mondo wapidh yien bilion 15. Bilion 15 gi ne nitie nyaka pesa ma nyaka kete minyalo pidhgo yien. To ka giwacho ni kaka ne giwacho ma giromo ni 100 billion shillings, I mean not shillings but euros, idhi kel e Afrika ka mondo mi okonywa tiro fight weche mag kor lwasi. Wadhi neno ni pesa ne dhi chopo nyaka piny e ground kocha. Koro an kaka an ja Migori osingo piny kocha, yien oseng'adi kichwako godo ndawa. To mondo mi wapidh yien ni nyaka wadwar seedlings. Seedlings gi nyaka ng'iewgi. Nyoro president osekawo 7 billion 7 mochiwe counties. Pesa ni is one of the commitments mano ya from the climate action summit mane wabedo. Koro climate summit ma wabedo goni en gima dhi bedo maber kendo dhi konyo oganda wa. To an akwayo mani pesa ni kobiro e ground kocha, wakawe mondo wamigo jok ma konyowa e kedo gi climate change. Kik wakawe to wasoye e pockets mag jok mochung' ne gino, to wakawe ka nitie ng'ama pidho seedlings mar yien mong'e ni en gi seedlings 100,000, wakaw pesa mondo wamiye mondo ogol seedlings achiel. Ka nitie ng'ama pidho yien, jok ma pidho yien, groups, community based organizations ma pidho yien, wakaw pesa ni mondo wamigi mondo wanene gi pidho yien. Ka nitiere jok ma deal gi clean cooking, nikech sani ok odwa ni mondo watedi gi charcoal, odwa ni mondo watedi gi green cooking. Wakaw pesa ni mondo wa identify groups ma piny kocha, jok ma deal gi green cooking mondo wamigi. Kwatimo kamano, ok wadhi bedo ni wang'ado yien kendo wadhi konyo kor lwasi e higni mabiro. Mano kaka entiere tiyo kod teko ni mano wacho ni maler kata mano mar clean energy kama ne achiel kuom gigo mantiere kar kacha. Clifford,